Kendo erokamano. Samoro thoth oganda tho wacho ni ok dimere kongi. Tadwa mi thuolo mar pimonwa ni to ere kamikete chenro mag apeyni ma thur ka ahinya gwenge ma Nyanza ma bende ichung'ne kaka jago ma bende tayo chenro no. Nyiswa ni to kigoyo picha chal mar apeyni wachal nade nyaka sechegi po nono ni untiere gi chenro moro amora sechegi kata mana e kinde mabiro inyalo nyisowa bende nyiswa ni to kitiyo gi wang'i kapok wamanyo pach jopiny ineno nade usetiyo nade e gwenge ma Nyanza? Erokamano ahinya. Aparo ni KeNHA kata Kenya National Highways Authority osebedo ka tiyo e ndeche mang'eny e gwenge mag Nyanza, ma bende wantiere gi ndeche manyien moseger ma connect wa gi Tanganyika kendo ma o connect Kisumu gi Busia. To kopogre gi mano, nitiere ndeche malaro kilomita 1500 ma gin ndeche ma osiko waloso ka nitiere gima kethore, kaka iyudo ka ndeche ong'adore to kendo waloso kendo waiko maber. Omiyo e higni malaro kaka 7 mosekalo, sirikal osebedo ka oketo pesa mamiyo nderni chalo kaka gichalo kamano e Nyanza. Gin ndeche ma kata koth chwe gisebedo ka gidong' ka gin maber, kendo iyudo ka darejni medo tiyo kata odoko ni koth bedo mang'eny. Kendo waseketo mipango mamiyo ndechego kata ng'ato tiyo kodgi to gin ndeche moko ma ok kel ajali kata miyo gik moko kethore. Erokamano. Erokamano ahinya, engineer. Awinjo kitajo wach